Romo e kind jod bura mag ODM kachiel kod mago mag UDA oyango tiyo margi kanyakla e keto nyime dwaro mag winjruok manobedo e kind duond buche ariyogo. Jod burago osingo wacho dhok achiel e ajenda ma ichwalo kokalo winjruok margi. Romo no kata kamano okelo penjo mathoth bang' moko kuom jotelo rem chopo kata bedo ni moko kuomgi ni kod lemo madito e duond buchegi. Cynthia Onyango ni kod ler. Gikone duond buch ODM kachiel kod UDA oketo winjruok mar tiyo kanyakla kokalo e lai mag od bura mamalo ma ibiro telie kod jo od bura maggi ineno ni chenro mag sirikal ahinya to mago mag 10 points agenda oketi e tim maonge mbalruok mar jo od bura. In 2024, that last year, you understood that the dark clouds that were gathering over Kenya could have been exciting, but they could also mark the end of Kenya. We decided that it is better to have an imperfect country that is struggling to mend its ways than to have a collapsed one. The 10-point agenda that we have signed is buttresses what is actually in our manifestos. The NADCO report, we all know what it is supposed to achieve. And if we stand together, we can achieve all the legislation that is recommended by the NADCO report. E ote makende ma ochwal ne ute fwambo bang' romo makamano, duond buch ODM kachiel kod UDA oyango tiyo kanyakla e nyayo kwe kod achiel mar oganda jo Kenya duto pachoka, keto e tim dwaro mayande ogoe kogno kod ogai mar ODM Raila Odinga kachiel kod jatend piny William Ruto e kinde machien kapok ODM ne yango chung margi e riwo sirikal lwedo. Oboke no bende ochiwo ler ni jod bura mag ODM kachiel kod UDA biro bedo e twech achiel e kinde kalo paro e nyim od bura mar neno ni chenro mag sirikal mageto kelo dongruok pachoka okalo nyamonge maonge agwaki moro amora kowuok kuom jod bura. Bende oyango ni maino idhi keti mar neno ni chenro mageto loso chike, tayo chenro mapile mag telo kachiel kod siro kamiti mo meeting mar rango chenro mag NADCO obedo e opara manyime kendo chiwne sir mowinjore kod jod bura. Ewi magi duto te ma othinyore kendo nyisore wang' mariek mar jofwambo en ni moko kuom jotelo ma bende ni kod duol e duond buche ariyogi kata kamano to owinj mana muchgi ka gweno mawinjo aora ni mar ne girem ma ok gichopo e burani. E kinde matwake dhi nyime kendo jodito mag ODM kod UDA keto winjruok mar tiyo e twech achiel, Edwin Sifuna ma en jagoro mar duond buch ODM ok ne onetwang' lawe, Babu Owino, Milima Bona, Ledama Olekina, Kaleba Misi, Ndindi Nyoro kachiel kod Gathoni Wamuchomba duto gin moko kuom jotelo mane ok ochopo e romo makamano. Jaod bura Gathoni Wamuchomba kata kamano onyiso Ramogi TV ni en ne ok oyudo ote moro amora motudore kod romo makamano kendo nyaka ne gole e grup mar WhatsApp mar od bura mamalo bang' mane odagi siro lwedo paro mar chik mar omenda ma higa mokalo. Pok odwoke e grupno mayude tudruok mag od bura ka jaod bura Kaleba Misi to wacho ni en kod dich ma ok nyal geng'. Temo marwa mar yudo duoko mar moko kuom jo od bura gi e wi rem margi chopo e romono bende ogore e lwanda. Gino makoro nyuolo penjo ka gin bende ginywako winjruok makamano lwedo koso gichung' thenge gi paro mar siro lwedo chenro mag sirikal e od bura. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.